Obila ma Nairobi omako achije moko 6 mitudo gi kuo mag simbe mag ong'we yamo e chuny boma ma Nairobi. Apedha ma kamano bende oyudo simbe 77 michich ni nokwal kowuok kuom jopiny kaachiel gomenda ching maromo Sh614 ma gin pesa michich ni noyudi e yor njore. Jatend obila ma Nairobi George Seda okwayo jogo manyalo bedo ni osema simbegi mag ong'we yamo mondo go lipot e tesende mag obila man machiegni kodgi kowacho ni apedha ma kamano biro dhi nyime nyaka wuodh oko achudhego duto. So the 614,000 plus 77 phones were from one person. This money, in our view, we take it that this the money is using to buy phones from those customers. Once they snatch, they bring you the phone, he pays you. This is an operation which we intend to continue with in this city and any other part of this town. Phone snatching have been rampant. Members of the public have been losing phones.